Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chenro ma kawuono biro ni kowuok e studio wa ma Kisumo, kenda mor mokalo ni wendo wanitiere e studio ka. Adhi miye thuolo makende mondo mi onyiswa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage, to gima daher mondo mi anyisi ni nitiere kod lony mang'eny mokalo ahinya e gima wadwa wacho odiechieng' ma kawuono. Omiyo kuom thuolo matin wadhi bedo kod e studio ni, kawie thuolo mondo mi bed piny mondo ipuonjre iwuoge kod achiel ariyo adek. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth kuom gwela mondo abi awuo kodu kawuono e program mar penj laktar. Amoso uduto jo Royal Media Services gi Ramogi TV. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, asa kwa Bondo, atiyo Kisumu ka e mbalariany muzima matiego jok masomo course mar laktar. To watiyo koda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma iluongo kendo gi nying mar Russia. Kawuono wan gi twak monego wapuonjre korka gima Kisungu wacho ni ovarian cyst. Onego wachaki mondo wang'e ni to ovary en ang'o. En kuom dhano mane. Ovary en dag tong' mar ng'ama miyo. To ka omak ich nyathi wik mar 6 Gabriel kanyo bang' mako ich, dag tong' osechako losre. To obro donga donga nyaka ochiegi motegno. Ka nyathi onyuol manyako, newborn baby, tong' mapod yom miluongo ni primordial follicles nyalo bet 1,000,000 minyuologo nyathi manyako. Ae kakodongo mos gitegno mochopie age makoro ochiegni donjo e ria, pre-puberty, or nyaka ochopie e ria kar higni 14-15 kanyo. Tongo koro osetegno kendo giduogo chien. Ginyalo bedo e kind 500,000 gi 400,000 kanyo. Koro tongi ok gimedorega ka ng'ama nyako dongo. Gibiro duogo chien komedo tegno nyaka chieng' moro oa e ria kochopo higni manyalo chopo kata 45, 8, 9 nyaka 55 kanyo. Ka koro tong' orumo to koro ok onyal mako ich. Dag tong' ema golo kodhi. Sama gisetegno kama miyo oriwre gi ng'ama dichuo, to kodhi moa ka dichuo koriw gi moa ka miyo, to eka nyathi losre. Koro ma en process mwawacho ni normal. Tong' kosetegno onego bed ni giwuok e dag gi ka dwe ka dwe to gigolo kodhi. En e control miluongo ni hormones. Hormones gichakre e ubongo. E ubongo kanyo nitiere kamiluongo ni hypothalamus. Hypothalamus kanyo golo hormones ae gidhi e anterior pituitary e wi ubongo. Koa kanyo hormones gi stimulate ovaries, dag tong'. Koro channel ni mwaluongo ni hypothalamo pituitary ovarian axis ema control cycle mamiyo ng'ama miyo yudo remo dwe ka dwe, ogolo kodhi, to kothegi kopidhi to nyalo kelo ngima mar dhano. Hormones mawuok e anterior pituitary nitie mwaluongo ni follicle
stimulating hormone. Follicles gin tonge mapod tindo ei od dag tong ka. Koro gidongo to hormones mowuok e wich malo ka stimulate gi. To gi mature. To ka gise mature, to koro nitie hormone moro mibende iluongo ni luteinizing hormone. Ene ma koro miyo ung'eyo lemo mosechiek motuo mobarre koro keyo kodhi. Ene ma koro miyo tong' ng'ama miyo ni yawore ni pwap to golo kodhi. Koro hormones gi nyaka ti. Koro ei tong' ka bende nitie hormones moko ma bende iluongo ni estrogen, iluongo ni progesterone. Gin ma gibiro miyo komak ich to progesterone dhi gi tich nyime. To estrogens bende pod biro betie to different levels. Koro adwaro ni mondo wang'e ni to ovary no en located kanye e dendwa ka. E bwo pel. En gin ariyo. E bath mfuko kuchako rango ka duong' ng'ama miyo, cervix, kanyo e uterus, mae ovary, mano fallopian tube. Kaka gineno maber no. Koro tong' gin ariyo. Dag tong' Macha maber. Dag tong' gin ariyo, Professor, eh? Dag tong' gin ariyo. Yes. To tonge manie igi to ng'eny. To ng'eny mokalo mana kaka ni wacho ni seche momaki ich nyathi manyako kanyo yudo ka entiere kod tong'. Tong' ma karibu nus milion. Nus milion. Koro kako medo dongo e kaka gimedo dok chien. Gimedo dok chien komedo koda nyuol. To tong'go bende wuok. To hike bende dhi. Yeah. Koro seche mwantiere kod dag tong' ariyo magin ovaries ariyo, Prof. Aneno ka wantiere kod healthy ovary ma en dag tong' maber. Macha en dag tong' ma ntiere kod cyst ma bende duoko wa itwakwa mar ovarian cyst. Kowacho ni cyst kawang'iye e picha ka Prof, taneno ka gima en gima okuot. Ok ang'eyo ka cyst en akuot kamano koso seche mwacho ni ovarian cyst wacho ni en ang'o? Cyst en ang'o? Cyst en kuot e del. Kamoro amora del kuot to ting'o pi. Seche moko ting'o pi to riwre gi gik moko chafu moko machalo kite. Seche moko nitie kata yier wich leke kwa bro rango cyst moko ma bende betiega. Nyalo yudo kata fat e iye kanyo. Lakini nitie cyst mwawacho ni normal ma kawaida. To nitie cyst mwawacho ni mag tuoche. Koro ng'eny cysts. In fact, incidence mar ovarian cysts iyudo ge 20 to 30% mag mine manie reproductive age kochakre 15 nyaka 49. En gima common. Eke kaka cyst ma normal gi gibedo formed. Kalure gi hormones ma awacho ka. Sama follicles gi dongo to gipong' gi fluid. Especially a phase mokwongo mar follicular phase. Fluid gi onego dog chien ka mama ni ose golo tong' mose dhi e dwe. To cyst gi nyaka bedie. Size mar cyst mabiro normal. Manie follicles phase ka waluongo ni follicular cysts. Second phase nitie waluongo ni luteal phase. Sama koro tong' no ose barore, dag tong' obare mi tong' owuok. Oyudo tich mar loso nyathi ok oyudo. To kako barre cha koro level mag hormones ema lokre. Koro onego bed ni en gima timre dwe ka dwe. To cyst gi size margi ok onego kadhi diameter centimeters 2-4 kanyo. Jomoko wacho ni kata bich. Ok onego gibed madongo. To iwacho ni kagir kiragi. Moko nitiere ma chwere achweya. Mabedo madongo. Bedo madongo. Ng'eny gi to dok chien. Tachiel moro kata ariyo moro nyalo bukra buka ni en koro dongo. To nego
Kapod otin size ma ok duong' en kare. To kobedo maduong' to koro rach. Nikech sama koro bedo maduong' no okelo shida mwaluongo ni complications. Complications mago monyalo kelo. Onyalo kelo complications ni periods ni nyalo bedo makoro irregular chabla. Nyalo kata lal seche moko. Onyalo keto kata bleeding mang'eny. Ni koro hormone ma control cha koro ketho. Koro nitie mwaluongo ni follicular cysts, corpus luteum cyst. Kalure gi phases mar follicular growth to gi mar corpus luteum, second phase. Koro cyst gi gin normal. Unless nigi gidongo. Migi chopo kata mna centimeters kata mna par kata gi wiye, lakini kosechopo 6 to ok dogi to wabedo wared. Nikech duong' neno rach nyalo kelo shida. Koro cyst gi gibedo formed kalure gi hormones ma regulate cycle mar ng'ama miyo. Iluongo ni necessary evil. Cysts moko wuok manene onyuol goji, congenital. Mano koro wanyalo wacho ni ma debede ni oringe anyuola, debede ni onyuoli kod anyuola kamano, koso ang'o matin. En shida moro mane owuok ndalo mane development chakre. Iluongo ni germ cell stage. Ma pod ing'e ni after fertilization koro body parts chako losore. Koro gichako losore. Ako ni korka ovary kata week mar 6-7 kanyo. Gisechako lokre. Heart gi ribe ni chako kata after 2 weeks. Osechako. Nyaka koro gini chaka nyaka no yud the last part. Ka dhano koro dongo bedo motegno nyaka nyuole. Koro gin nitiere ma no shida ma no wuok ndalo mane timo development kochakore. Waluongo ni dermoid cyst. Nikech ndalo ma germ cell nitiere no, those very early stages wige mokwongo ibro yudo ka nitiere parts ma wuok ma bro loso skin, leke, adundo. Waluongo ni ectoderm, mesoderm, endoderm. Gin layers adek ma bro loso parts mopogre e dend dhano. Koro cyst mwaluongo ni dermoid cyst ni shida no wuok e early stages no. Kako dhano ne chwere. Ka dhano ne chwere. En iluongo ni dermoid cyst. En ube ka ok oduong' to ok okel shida. Ka ok oduong'. Nikech gin cyst ma ok nyal kelo cancer. Ok nyal kelo cancer. Waluongo gi ni benign cysts. Koro en ko kelo shida, koro yange ogole, ibro yudo lake ni e iye, yier ni e iye, pien ni e iye, pien, fat cha bor ni e iye. Oting'o tissues mopogre makata ki yango migolo mitango ni ng'ato to wuoro mana ni to wuoro to denda oting'o gigi nadi. Prof antiere ka kod picha moro. Picha ni oso gin gi mar dermoid cyst. Wantiere kode entiere butika prof dermoid cyst mabende wacho ni biro ga seche ma skin, tooth, hair. En dangerous, en harmful. Koro ka wantiere kod ovary ma agenda dag tong mag ng'ama miyo prof ma iwacho ni en normal ovary macha en ovarian cyst. Gima koro nyisowa ka nikech ni wacho ni cyst en kuot, koro ka en ovary en dag tong kacha to gimoro chuogore wiye. Ko kama wadbi wacho ni en ovarian cyst koso ka dag tong no kuot te. Gini kuot mana gi oko ka koso nyalo kuot gi oko kende. Nitie ma kuot e iye, nitie ma kuot oko. Onyalo bedo inside kata onyalo bedo outside.
Wamake maka kanyo prof ka waduogo to wabudoge kidienje mar ariyo mar sister kata kot mawacho no professor nyisoni watere kod kidienje mopogore opogore madaher mondo mi wang'e to gima dwani mondo mi maki ni gin gigo ka ok gidongo ahinya to gin normal kaka professor wacho koso kamano mak man ka gichako dongo mochopo centimeter 5 6 7 mochopo 10 kanyo koro nyalo chako kelo chandruok. Wamake kanyo ka waduogo to wadhi nyime kikisode. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' sachaga. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Manera Mogi TV. Donge unung'eyo gimoro amora matemo timo kae. Omiyo anasayo temane uru bedo gi yie. Bende yudo gimoro. Ifwenyo ni en ng'ano manintie gi kushie room no. Sir, donga naseng'isi. Chieng'no ng'ato ka ng'ato nodhi e room mare. Avinash nosiep ni migeno, to bende en adier ni ene mokonya yudo adier mar gimoro amora kae. Ano kanyal yie gi lipodni. Indulge in that moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo penj laktar kwa kalera Mogi TV ngima en mwandu wantiere kod Professor Jaguga e studio wa Makisumo. En tuo chandruok mama ko joma mine nikech joma mine emanitiere kod dag tong. Opimo nwa kacha ni seche ma inyuolo nyathi manyako entiere kod dag tong mantiere kod tong madhi mana $500,000. Kae to kwan gi dhiga ka dok piny ka komedo sudo ka komedo dongo. Chopo kama wuok eria makoro tong chal morumo kata modong matin to koro gin rudno ma ok nyal konya ahinya. Ovarian cyst owacho ni wantiere kod kidienje mopogore opogore. Types go emane wantiere kapok wadhi e yueyo. Wachagi kanyo prof. Follicular cysts. Mago during normal hormonal function mar del. Gin nyaka gibedie within normal. Corpus luteum cysts. Intie cysts mabiro as a result of endometriosis. Ilongo gini endometriomas. Endometriosis en condition marach nikech okelo rem. En condition mabiro seche ma lining mar mfuko ma iye cha remo no oyudo yo mowuok. Koro kowuok onyalo dhi e lining mar fallopian tubes, ovary, onyalo dhi e intestines, onyalo dhi kuonde mopogore opogore del. To sana iyudo kodonje e ovary, odonje e fallopian tube, cysts gi giting'o remo. Kalore gi remo mar dwecha. Mar endometriosis. Mar endometriosis. Koro gini iluongo gini endometrioma. Cysts ni iluongo ni chocolate cysts kalore gi kala mar remo manie iye.
o nitie cyst mabiro kalure gi inflammation, infection mobiro e ovary. Cyst moko biro nikech sami pek. Cyst go bende grow to gi persist. Ka ok gidongo to ich dhi adhiya nyime tinyuola nyuola ka ok gikelo ne shida. Koro e ovary ka cyst mawacho gi ma ok kel shida to nitiere growth cyst go nyalo lokre ga seche moko cancer to mano to koro bang'e mano to kwa biwoe e joma kendo dongo makata no sa area cyst kendo ginyalo biro mwaluongo ni jok matiyo gi yien mag midwar ni mondo okony korka ovulation, jok ma ok mak ich nikech tong' ok bed released. Koro yien ma gitiyo go gi ka nitie moko miluongo ni clomiphene citrate mimiyo mine mondo omi tong' ma ok wuogi ni owuogi. Thothne gin hormones, Prof. Yedhegi oting'o Yes. hormones. Makonyo korka ovulation. En odwa risembu e lech mane wawacho cha. Nikech seche moko nitie shida moko koyud ni ovulation ema ok take place gi reasons mopogore opogore. Koro wakonye mondo otimre. Koro seche midwaro ni mondo ng'ato makich timiyo yien gi seche moko yien gi bedo gi side effect. Mwako wacho ni ovarian hypostimulation syndrome, OHSS. Obedo overstimulated mi follicles bendo wuok mang'eny. Koro kata thieth mithietho gi yien makoro ovulation gibendo ni kata kithietho kodgi titang' nikech ginyalo kelo overstimulation. Stimulation side misis bed mang'eny side as a side effect. Mano bende ginyalo kelo. Or ka in gi tuoche mag inflammation, severe infection moro ma in go fallopian tubes, ovaries bende nyalo kelo disease. Makitiyo gi antibiotics, painkillers to ruma. Inflammatory ovarian cysts. Ma ok en type achiel mar cyst, gin types mopogore opogore. To bende wacho ni wakacha ni thothne omako ga mine mantiere reproductive age ka kata mosewuok nyaka e ria kotenore kod hormones ma bende bedo stimulated kowuok e obwongo mondo mi gik moko timre, mondo mi ovulation otimre kaka Prof wacho nwaka. To kapo nono ni itiyo kod yedhe mag stimulation mondo mi tong' owuogi, ovulation otimre, nyalo kelo chandruok bende. Tiende ni kata kitiyo kod yien gi nyaka iti kod laktar molony mabiro pimo ni yath kaka dwarore, kochopo kama iweyo to nego bed ni iweyo yath. Gimoro kanyo ni ka mose aeria to gionge ovarian cyst mwawacho ni simple gi. En ka koro oyudo problems ma gimoro donge tonge, dag tonge, to wa suspect na cancer. Jok mosechopo higni 60 kadhi nyime kuro. Seche go cysts te nikech hormones koro dok piny. Oserumo kendo. O kata dok piny oserumo. Odok piny kata oserumo. Koro kineno ovari moro mowuok ni ka ng'ato ni e post menopause higni mang'eny, ichak na suspect cancer. Nikech gine mopogre. Another type of cancer mapok awacho en polycystic ovarian syndrome. Obende nitie imbalances e hormones. Kendo yudo ni hormones, male hormones kaka androgens ema wuok mang'eny. Koro kowuok mang'eny tibiro yudo ka ng'ama miyo no en gi cyst mang'eny e ovary, tibiro yudo ka yier ti kuome ka ng'ama dichuo. Yier ti e tike, yier ti e kore, iyudo ka duonde bende olokre, yani koro ochalo ng'ama dichuo. Iyudo ka okelo ni irregular periods. Seche moko periods ok bi dweche. En ng'ama bende dende ng'eny. Koro ma en waluongo ni polycystic ovarian syndrome or sclerosistic nikech gin iyudo ka ovary okuot to kendo otegno gi gik machalo gine ok oyom kaka kawaida. En to ok en normal. Ok en normal. Ok en normal. Ma kare del ogangore mang'eny, Profesa. Del ogangore kabisa. Del nyalo gangore gi gik mopogore opogore. Seche ma ng'ato winja ng'we dende kata seche ma ng'ato nena ng'we dende monyalo chichi nyaka bedie ni onyalo bedo kod ovarian cyst. Ranyisi, signs and symptoms. Ovarian cyst ibiro neno ka sama koro chako kelo symptoms. Rem. Kose donga ahinya iwinjo gimoro kokuoti e iyi. Iwinjo kata kichiemo matin. Inbloated. Inbloated.
ibro yudo ka in remo chwer irregularly. Obiro to lal, oro nyalo kawo dweche moko kapok obiro. Inyalo yudo kata ka weight be koro weight ni medre. Chunyi seche moko nyalo lewi ka okelo complications. Complications kokelo to nitie rem malit especially okelo rem nikech seche moko omuoch o rupture. Yeah. Ng'eni gimo kuot kata bor nyalo barore. Cyst be nyalo barore. In under pressure. Itimo exercise. Iringo or yudo accident or gimoro amora mokelo ni pressure ogine. Onyalo barre or onyalo twist. Kaka uneno kama oliere no. O twist nyaka fallopian tube. Koro yudo ligament. Ler mobiro omako ovary no gi macha. Sama koro duong' no ting'eno liero koro pek. To kaka igine onyalo timre ni. Koro konwalore no. Blood vessels, nerves, koro onge gima kadho. Strain. Rem. En emergency operation. Chalo mana ectopic momuoch. Okinyal wuotho gine. En gimiteri emergency. Emomiyo complication mar muoch to gi twisting. Kwase yudo no duong' to kwariti emergency. Iteri e surgery mwaluongo ni elective. Plan ni. Katiko ni okiwinj gimoro to sefweny nigo. To wakoni ni kikiriti. To jok motamre to chieng' moro biro kaka emergency. Buoga sa saya. Ma in under strain. Koro emomiyo kose duong' mokadho. Moko matindo kata ok walao. En mistake ni jomoko kose yudo ni cyst. Aseneno women mang'eny ovarian cyst. Nti jok wena ni surgery. Not every ovarian cyst idhi yang ng'ato. Okochuno. Aseneno ji mang'eny mayuak ni an okona no dhi yang wach na adier. Idhi yang adier. Koro kirango kata scan tiyudo 3, 1.2. Mano onge seche moko ne en mana inflammation. Imiena antibiotics ti orito after 1-2 months osela. To koduong' to podi nyalo mi thieth magienda muonya sindano to wa observe. To kwa neno ka ok odog chien to koriko ni kikiriti masira. Odhi oyangi tigole chon. Koro rupture. Mago complications. Twisting. Ma en acute abdomen. Kata acute appendicitis, ectopic pregnancy. Gik masavia. Yani onge kaka ngitimri nyaka tero hospital. Maka ok gine to ibro yudo ka kama no dolre cha. Ochot kata. Otopa. Nikech koro dolore, koro supply mar remo ok chopi. To kamora mora mar remo ok chopi tho. Yeah. To ko muoch gi blood vessels be kuro chwer. Ibro chwer mi remo dhi mi yud kata shock. Mi tho. Kino complication manyalo biro gi sisa infection tasa ginyalo bedo kata infected be. Koro ko yudo infection to kapod otin to infection thiedho ma onge surgery. Koro conditions mag surgery ni obarore odwalore. Mano tiyangi as emergency. Complications mag ovarian cyst moko ma onyalo wacho ni irregular periods onyalo moni nikech sama periods go irregular ovulation bende irregular. Yeah. En chabla onge gi form. Maki yudo ng'amo biro ni en gi irregular periods ni setimo ni investigations kise yudo cause to cause emithiedho. Ka gidwaro regulation ti regulate. Ka gidwaro stimulation mar ovulation ti stimulate. Koro onyalo kelo infertility. Onyalo kelo infertility. Makoro kati dwaro nyathi to ok nyal yudo nyathi nikech ok nyal yudo kata kane nyuol chon to koro nyalo yudo the second one koro nyalo thagi. Koro mago complications manyalo kelo. Gima profesa nyiso wakanya kwa Ramogi Ajwang' mana kaka nanyisi kwa chako chendo ni en gima daher mondo ming'e ahinya kaponono ni in ng'ama miyo kata in ng'ama dichuo nikech thothne joma chuo nigi mine gintiere kod nyithindo manyiri gintiere kod nyimine gi manyalo bedo kod chandruoge kaka ovarian cyst ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Prof wacho ni kapod otin to nitiere yedhe minyalo miyi maka gi kacha maka mana ni koduong' to nyalo kelo complications mang'eny mokalo. Ranyisi mowacho ni nyaka ibed ne motang'
en rem, kaka waneno ndike kanyono en sharp pain e dier ng'ei kata e pinyi. Iwacho kacha ni spotting en remo ma samoro nyoluok awuoka kapok ndaloni mag neno malo ochopo. Bloating tiende ni ka ichamo kata chiemo matin tiwinjo nyaka iyo siko fundore sate, nikech koro gidongo gi pek, gidiyo gik mang'eny e iyi ka. Kaeto chuny mating'ore, professor wacho ni mano bende nitiere. Fever, liet mar del kaachiel kod dizziness. Fever ni agi kanye prof? Ka nitie infection, koro temperature, koro liet, kako ni severe infection manitiere. Ema wacho ni koro inyalo thiedh gi antibiotics. Ema nukel chokruok mar del, nikech dendi temo gore gi infection. Kata kaka mano twist cha, to kokaw immediate action, to kanye ng'e ni kakotopono, te kaka kudni maricho bende donje, infection donje, to temperature dhi nyime. Nyalo kelo ni kata severe sepsis, makoro dendi lita te. Koro mago complications manyalo biro. Prof, pimnua ni kapo nono ni ng'ato oyudo chandruok mar cyst, kata jok mineno, jotuo mineno ahinya e kaunti ma Kisumu kata e Kenya, nikech seche kuonde mopogore. Chandruok mar ovarian cyst ong'eny marom nade pacho ka, ong'eny marom nade kuom minewa mag joluo kata mine mag jo Kenya? Masimpo gi kochakre 20 to 30%. E mine kochakre higni 15 nyaka 49. To ong'eny ahinya jok ma mostly young people, kata 20 to 35 kanyo. Nyalo yudo kong'eny. Ponono ni ineno ranyisi ma profesa nyiso wagi, idhi ire kaka profesa ma bendo lonye weche gi, odhi timo ni tests mage, kata odhi timo examinations mage mondo mi oket sei kata oket muhuri ni ma ato en ovarian cyst. Tiende ni diagnosis itimo nade? Kosetim diagnosis, thothne thieth osemulo nwa thieth matin, to wabodo donjane e weche mag thieth matut, kaeto bende wang'iyo seche minyalo, kata seche mido thieth, kaka inyalo ritori ka ponono ni intiere kod ovarian cyst. Ponono ni osetim ni thieth ma samoro gole, kata samoro thiedhe, kata size ne obedo controlled, onyalo duogo koso. Mago gimoko mathoth bire kidienyi mar adek nyaka Ramogi, omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. E piny ma winjruok manie kind joot osechako kethore. Okine kaka atemo e ngima okane nade ngima yitru amok tem. Joot nyaka kaw okang' mar kedo gi gik manyalo ketho winjruok. Ano ka bitiyo tich pidho uka tapidho nyaka nyithindi. Nyithindo go ok ni wene wuon gi kucho. Dichuo moketo geno ne ir jaode kale masira mondo orit winjruok e kinde gi jaode. Dibet ni keny ka ng'ato ne nyalo ng'eyo gima ng'ato en. Dikoro onge ng'ama nyongo. Yiero moro amora ma ng'ato timo nyalo kelo chandruok. Parri, ibede bura, iyalri, kineno kama gimidwaro, tibiro kono. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai.
This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. Its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Winjruok marwa ok en mar siasa kata pogo lemo mag piny owacho. Jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osingo. Riwruok mar Raila gi Ruto okane pek moro bokane rach moro. Apuoyo niko pokanyal pingo niko nyaka na chak baki di nyaka sani. Development masa yudo onge. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Josiasa kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ogirimiti ma okete kogno kod duond bura mar ODM gi UDA. Jod bura mag ODM ochudnegi lemo mopugno e komiti duto mag od bura mamalo. Machiegni kendo kane wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nitiere kod ovarian cyst. Gin ranyisi mang'eny mokalo ma ok inyal miss. Ang' ni winji achiel, ang' ni winji ariyo, adek kata ang'wen kata thothgi ibro winjo. Kisewinjogi ibo dhi ir daktari. Wachoga pile pile ni kiwinjo gimoro machiji e dendi to tem matek mondo mine laktar. Prof ng'ato biro iri entiere kod ranyisi gi duto te. Thothne itimo diagnosis nango nikech nitiere gik mang'eny ma bende kuot e ich kata miyo ich kuot mamiyo ng'ama miyo nyalo bedo bloated. Weche mag endometriosis bende ni mulonwa kacha nyalo kelo chandruok. Mondo miket muhuri ni ma ate ovarian cyst itimo nango. Akwongo chako ng'eye gi hike. Osenyuol didi. Remo winjo nadi. Kaka ne wawacho cha. Kuot mar ich, irregularity, periods mabiro ma ok bi kawaida. Rem mabiro sama giriwore. Ma wawacho kate. Laboratory tests pod inyalo timone hormonal levels, lakini seche moko ka ok necessary to kitim investigations ma ok bi konya ahinya. Kasetimo physical examination, mase examine maneno iye no bende kama rem bire no kata en koni korachiel ta anyalo feel kata size no. To anyalo feel gi lweti prof? Yeah, koduong. I feel gi lweti gi oko. Yeah. Mi itim koda measurements. Seche moko ikaw kalam igoro go. Ni ma kaka ochalo. E kaka orom. Anyalo kete kama. After that, itimo gimwa luongo ni pelvic examination. Gynecological examination. Manyaka bed sterile examination. Mang'ama miyo ogolo lepe mapiny. To kise clean maber titimo that examination. Tidwa feel uterus ni rom nade to inyalo feel koda those sides kuma kuotni. Pod inyalo medo koda measurements mari mondo ing'eni size ne rom nade. Chalgi kaka naneno gi oko cha. Kech kakoro ipimo gi iye gi lweti, what we call vaginal examination. Koro ibiro feel mo size no gi consistency mare. Ochalo fluid, koso en mixed, nitie kuonde moko machalo kite matek. Mano kisetimo mano. Telo mane ultrasound onge, mano roma. To kaka koro nitie ultrasound, nitie gima luongo transvaginal ultrasound. Pod inyalo order for pelvic ultrasound or abdominopelvic ultrasound. Mondo koro irang ka nitie koda moko bende. Ingeni growth moko pod nyalo bede e ich kucha. Moko makre gi dag tong. Koridwa ni i exclude. Masami bitimo surgery tingem nani en achiel. Koro kitimo ultrasound malungo transvaginal mawuok ka en ochiwo picture maber moloyo. Koro obro miyowa koda size, obro miyowa consistency, fluid manie chalo nadi, nitiere koda opogre sections nini. Kisemeko that diagnosis. So ultrasound
transvaginal is the gold standard. Yeah. To put kata kitima mwaluongo ni pelvic ultrasound. Ti yuda ni en ovary. Once ni say diagnosis, ti say yudo sign, gine say yudo signs ne, to symptoms ka bende yudo kanitiere, and everything kori make a decision. Yengo kose mna yenda mwanya. Kata chuoya sindan. Kain surgery to unge complications ti prepare for planned surgery, elective surgery. To di ti yange ti golo. Operation no nyalo involve golo cyst kende. Kain ngama pod di her nyithindo. To kendo kalore ni cyst no oko chamo dag tong ahinya. Seche moko se chame maonge kata tong madidong kanyo. Onge gimodong kanyo. Kakocha koro chuni ni gole agola te. Igola ngori golo ovary. Komo gineno. Kose njawni kabisa. To koro onge tiende weye. To ng'enyne ka pod ng'ama tin to pod dwaro nyathi nikech kata iwe mana tissues moko to pod biro donga pod biro na golo eggs. Koro seche moko itimo operation waluongo ni cystectomy. Igolo mna cyst kende. To ovary tiwe portion no. Konchiel kaber to ber. Koro iweya. Koro kisetimo that surgery tigole, koro en kaka prevention. To ka o twist, ko se twist nyaka mo mako kada fallopian tube. To koro ing'ada ligament ni gimacha. Tigolo gite. Koro this side onge kumuluongo ni appendages mag uterus. Or adnexe. Koro kisegolo gi. Koro koni udo. Konchiel no ka onge other problems. Imako ga maka ich kata nyithinda par. Yeah, komodo. Prof, wabedo ga kod cases ma samoro wantiere kod ovarian cyst ovaries te. Ma Yes. gin koni to gin koni. Gin koni, bilateral, momako koni gi koni. Inongo ni bilateral. Bilateral, both sides. Onyalo thago ahinya gi ng'ama pod tin ma pok omako ich. To koro watemo mondo wa conserve kaka nyalore. To ok diher mondo igol gite. Diherie mondo iwe kata tissues moko mondo dong kanyo tong' obio develop. Iwe gine. Kokethra ahinya to koro onge giminyalo tim. Igolo gite. To ka konchiel pod nyalo we to iweya kono. Mak mana ni bang'e koro kako bro mako ich ka uterus ber gine to koro mna gimwaluongo ni artificial reproductive technology makoro kata IVFs moko go mopogre ya koro eka kado mak ich nikech ka koro gol gite to koro onge to those other system munyalo mako go ich to mago to koro high technology yeah to kochuno ni gol tigolo ka ok ochuno itema hinya mondo at least iwene achiel. Yeah. Prof, adaher mondo mi aduoki chien matin. Iyudo ni samoro ng'ama miyo nitiere kod cyst to gisebedo ok gidongo ok gitindo gin e diere. Side effects kata symptoms ka ok nyisre ahinya. Cases ainago itimo nang'o? Ok ni omiye rem, ok ni omiye bloating, kata ka en bloating to en kadichiel. Cases ainago itimo nang'o? Koso teka ni oyud cyst to en thieth, en surgery, en weche go duto. Wache to pana wache raka. Nikech ndiji mang'eny health facilities mopogre and hands mopogre. Iwinjo ka wacho ni nitie mine moko ma ywaka. Idhi yanga oyud cyst. Tako dina pana. Cyst no ben gi symptoms. Size ne to chalo nadi. Kwa yudo ni ena inflammatory. Cyst matindo gi. Iria shwa ng'ato. Ai seche moko kidog bang' thieth. Maonge yengo. Idog igo picha. Giduogo normal. Yeah. Giduogo normal. Kik ng'ato rasi ni cyst one. Bora cyst ni en pala. No. Uduong' ma longo. Ma ok inyal risk mondo obedi. Or okelo rem mang'eny, o twist or omuoch. Mipigno wuok, maremo chwer, makoro kibleed to nyaka resi koro. Yeah. E seche ma ng'ato otimne yeng'o mar ovarian cyst. Samoro otimne yeng'o atodwa ni mondo mi omaki ich thuolone mar
recovery kata seche minyalo miya mondo mi ochanga mondo eko chako tem mako inyalo ka thuolo marom nade to ere kaka onego beno ritore e period no duto te. Oyangi ogol cyst o ovary to pod nitie. I recover igeng mako ich for at least 3 to 6 months mondo recover maber. Periods duogi ni gine kendo and prefer mondo kapok oyieni mondo mak ich mondo watim gima waluongo ni hysterosalpingography mwayudi ni tubes ni gin open pod ginyalo tiyo. Yeah. And then i-ovulate maber. Nikech nitie risk bang operations, ti gik maluongo ni post operative adhesions gin thonde mawuok mamako jambi ich moriwo uterus. Ibro yudo ka thol no dhi omako kata uterus kata odhi omako fallopian tube mano bang surgeries te. Odhi omako koda jambi ich. Koro yudo ni mano be nyalo ga kelo rem bang operation. Koro kalure gi thonde ma form gagi waluongo ni adhesions. Inyalo yudo ka complication mar surgery obiro. Koro and daher karweyo en nyot system ni rigtariti bro mako ich. Onyalo mako ich tube moro makara nose e dolre somewhere. Mawicho gini icho odhi omoke fallopian tube. Ectopic. Nikech en tube ma tuo nigi tuo iye. Ok onyal function kaka pile. Mondo transport ochwal mondo donje ka mondo mok kama ber. Koro moko kucha. Koro chronic inflammation, pelvic inflammatory disease onego waneni wami thieth. Koro mane rehabilitation monego timni. Ok daher ni weyawe ni koro wasetieko koro dhi make ich. Ayo biro ni complication. Complication kendo ka en ectopic to nyaka yangi. Tube no nyaka gol. To bi nyalo kata thoe. Koko time makare. Koko time. Or inyalo ga rita to kare ne gise dinore. Nikech additions go seche moko kaka cyst nikani inyalo yudo ka gin bende gigawore gimako wiye kama tong dwano wuogi tong wuogi gichal ga nade tonde gi prof gin ga mbui gin ga kaka mbui to gitegno gingo mbui gitegno nitiere tonde go makata ki open ich tiyudo ka gidino makata jambi ich ok nen. Mano waluongo ni frozen pelvis. En opong gi additions, en surgery marach. Kata jok mano satim ni cesarean section or any operation mano gine. Tonde go biro yadh gi poko weny malongo. Inyalo yudo kata ka idhi yang igolo nyathi to bladder tonde go omako gi uterus. Maseche moko ini yango iweni dhi golo nyathi ti ing'ado mana bladder. Miko ni kose yangi dichiel, diriyo, didek. Kaka operations medre, te kaka tonde go be medre. To ginyalo mako bladder, gi uterus, fallopian tubes, ovaries, intestines, stomach, ginyalo mako organs go mang'eny. Koro ka gimoko kamano, koro idhi timni surgery mar 2, mar 3, mar 4, to surgeon nyaka ikre, ni gigo nyalo betie. Kare mo minyalo penj kan to be osetimni ga surgery. Yes. Mondo ong'e ni ka to anyalo romo gi magi. Anyalo romo gi magi. Maki neno scars kanyo ng'ama noseyang, sami yawe take care. Nikech inyalo yawe ni idhi adhiya gi pala ni gimi gine tipo mna kiseng'ado kata jambi ich. Mikendo operation bro dwaro various specialists mondo obiye. Mondo mikoro jol ngimane. Yeah. Seche ma ng'ato neno chendo ni prof, moro penjori ni bende nitiere yore manyalo geng'o godo ovarian cysts. Bende nitiere yo moro amora minyalo geng'e godo. Kapono nitiere ni gin to gin mage. Physiological cysts, functional cysts, follicular, corpus luteum cysts, menstrual cycle ema kelogi. Onge kaka ng'akoni ng'ama miyo ni kiki ibed gi periods, kiki ovulate, onge. Ema wacho ni necessary evil. To bende ok giduto ng'eny gi kel complications. Nitie mantiere kaka wasewacho cha to linga. Olinga. Koro joma yudo kata complication ok gi ng'eny. Koro seche moko ka in ng'amo senyuol to kiuso combined oral contraceptives, mutingo estrogen, progesterone hormones,
to seche moko ginyalo regulate your cycles, gi prevent ovulation. Yeah. Mane mode ma pills gi gengo go nyuol. Tongo kuwogi. Gin hormones, gi inhibit. Koro seche moko kigine gi mano nyalo prevent koro wa regulate go. To gibe gin gi side effects mag gi. To kaka gino gengo ma functional gi tek. Gengo ma genetic maneno timre kata korka dongo chakre ich cha. Mano bende onge kaka dwa gengo. And inflammation, infection, mano to okwa thiedho. Onego bedni idhi for regular checkup. Regular checkup ma include koda pichni migoyo. Yeah. Eka kaka wanyalo gengo tuochego. Yeah. Prof, kapono nitiere wach ma di wachnwa kotenore kod chenro ni ma ok digomb ni wiwa wil godo kata matin. Nikech ne wachake mabor mwabiro mos mwachopo nyaka ka. Kata ka gimoro amora wiwa wil godo e chenro ni to mane ma diher mondo mi kik wiwa wil godo ka watieko chenro? Gima ok daher mondo wiwa wil go. Health seeking behavior. Yani ibed ngamo hero dende gimane. Yeah. En gima tek. Jok ma nyuoke e jok ma kendo ok luwe. To dwarre. Omiyo kuonde moko ikete keta compulsory higa ka higa idhi for full medical checkup. Full medical checkup. Kata ka en cancer tiyude chon. Ka en cyst tiyude chon. Ka en blocked tubes okirita rita. Awach kata kidwa mako ich plan. Mana kaka japur plan puothe. Ok ni inimako ich odhi ectopic. Inimako ich tin gi high blood pressure. Inimako ich tin gi chronic infection. Inimako ich tin gi malaria. Koro ithiedho malachi mabende nyalo miyo kata ich wuogi. Koro kwa nyalo bedo jok ma orito ngimagi. Ma wi ok wil gi ngimani. Idhi titimo ni check up. Obedi kata dichiel e higa. To ka shida moro wuok to kata mapod otin no. Ka en rem to pain killers, ma kata joma lando yen pain killers giwacho ni if pain persists, see a doctor. See a doctor. To nitie jok ma pain persists ma iniyudo asebedo gi rem ni higni 3. Anadhi gadhia chemist ta mana mag rem ka. Ting'e ni rem nyalo bedo ni bedo cost gi shida mang'eny. Ma inikia. Kech rem en ga symptom mar gimoro marach. Yeah, gimarach. To gimarach no inikia iti simo mana rem. Ka ok yudo to mana muda matin dine laktar. Regular check-up. Na kaka cervical cancer be watimo screening. Midwa ni mondo tim. Nikech ka ok oyude koleo to eka ka koleo kodi. To koyude chon to eka kothiedhre. Prostate korka men bende na like that tuoche te. Waherre. Health-wise. Adwoko erokamano mathoth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, samoro neno chenro ni odwa ni mondo mimed ng'ado ne rieko kata ikonye, inyalo yudi kanye, kinyalo miwa namba mar simu, bende wanyalo dwoko erokamano mang'eny. Simba en 0725 33 55 40. Inyalo yuda Kisumu, Mega City Mall. Inyalo yuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Russia. Inyalo yuda Uzima University School of Medicine. Erokamano nya Professor. Adwoko erokamano ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi to wabogo mbaka kotenore kod gigo mamulo ngimawa. Bende atimo erokamano. Mano en Ngire Jaguga, Professor Jaguga, wang'eyo ovarian cyst. Kotieko to wacho ni waherre. Tema tek ineno laktar. Kikisiki kwega kwea rem, ikweyo rem, ma en ranyisi mar gimoro manyalo bedo ni rach saidi. To kapono nono chak chon, to wanyalo konyore. Ne jogo picha mawa, erokamano makende, ne director na, erokamano nya Philip Ochieng' Wuod Migori, ne jogo mochung' ne duol, kachiel kod taya, Wendy Akinyi, erokamano ahinya ne producer na Papecho Koth, erokamano nya Meja, ne in jahera mar chenro ni kik wiwil gi gima Professor wacho. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.